ng'wejni dhi mbele, Senator, bende iparo ni ng'wejni ochomo direction makare? Be iparo ni ochomo koma owinjo bed ni ochomo? Koso Kaka, nade? kaka county ma Kaka kaka county county ma ma Migori. Migori. Ing'eni ng'eny ripode na dhi nyiso mano. Koro warit Ng'eny report mondo. Kaka ripode na kaka kuom ranyisi ok apar kaka ni pending bills magwa ber. Nikech an gi pending bills mochakore higa 20 koda, I mean, higa 2014 nyaka pending bills masani sama wawuoyeni. To anyisi ni gi te total maggi en 1.5 bil, 1.57 billion. Tiyudo ka ng'eny pending bills otimore e higa achiel. Mano nyaka bed gima manigi concern ni ang'o momiyo higni mang'eny gi higa achiel nigi pending bill mohingo moko. Koro Ng'eni be ipano sama pending bill nitiere no endo, gimonyiso en ni ng'eny pending bills go eko nyalo bedo e recurrent. Recurrent tiende ni pesa motigo e operation, to pending bills moko bende gin pesa matiyo e development. Ka in gi pending bills maduong', kaka ineno ka anyisi wan gi 1.5 billion to ng'enyne otimore 2000 2023 to gi 2024. Mano nyiso ni nitie projects mochak mang'eny ma samoro pok otieki. Nitie moko manyalo bedo ni otieki to pok ochul, kata nitie moko ma samoro pok otieki to osechul. Koro mago eko e gik ma koro watemo ng'inyo sani mondo wa make sure ni ok gin gigo eko ma nyiso ni development ma stifle development e Migori County. Koro ripode go eko biro te to masani an go gi problem maduong' kabisa en wach mar pending bills. Nikech ka pending bill no duong' to nitie kaka o affect development e county moro amora. Koro sani madibed go. oluwo lai makare. Sani orach, pending bill marwa rach. Ok inyal bedo gi pending bill mokalo 1.57 billion. Nikech mano nyiso ni johala mang'eny ok yud pesa mane gitiyogo e county. Ahinya, in fact johala man go gi interest kabisa gin johala matindo. Nikech gin jomoko ma samoro mondo mi odhi okaw tender e county motim, iyudo ka samoro ouso dhere moro, samoro okawo loan kumoro, odhi e silk kaka joma mine ahinya ahinya, kokawo silk moro to otero chai e county, kata kokawo silk moro to odhi ogero go ward project moro kotimo tender to kochule to burden moyudo ng'eny maloyo ja ohala maduong'. To samoro ja ohala maduong' be samoro nyalo bedo goteku mar luwo pesane gi yore mamoko mopok ochule. Koro nyaka waluw ni pending bills gi ang'o miyo oduong', dipo ni omiyo jomoko ok otieko projects moko ka e county, kata dipo ni omiyo jomoko koro ohandgi ogore piny e county. Erokamano, Senator.